Enotieno ma tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2022 kabende enotieno ma weche mathoth timore to maduong' en kaluwore koda lal mar omenda e kaunti ma Siaya. Nenore ni koro wach mibadhi nitiere mathoth e kaunti no kabende kinde ni duol makedo gi mibadhi EACC timo nonro mathoth mokalo kaluwore koda omenda ma oselal e kaunti no mano eten kaunti machon kaluwore koda wach no omenda madirom milion 400 ne olal kendo koro EACC golo kaka omenda machalo kamano ne ochul ka nitiere jotich manachul nyadi 4 e odiochieng' achiel kabende nitiere jalno ero mabende ne ochul omenda maromo milion 748 bang' tiyo tij lwedo e kaunti no ero Ramogi. Kopogore koda mano Ramogi bende wantiere koda weche mathoth kamoting'o jadito mar Azimio la Umoja mano Kalonzo Musyoka mabende koro oseyo malich miwuoro twak manyogolo koda jatend piny Kenya William Ruto. Ramogi magi kachiel koda mathoth magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Kawuono en rapar mar herawa. Ami puoth pak mang'eny ahinya jaherawa. Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. E mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Me knock and the door shall be opened. What a bit easy. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma entie dero. The house of Rumba.
Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Gada sim tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama mando te kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru ni mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso saa 5 otieno. Mana e Ramogi TV. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod Karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Ngeso ka ngeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, Tuko full tap, kimaso, Sitendawili, koda lunga. to chenro ok nyal bedo chenro ka onge Sigana, sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Tudru kodwa ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. katelo mamalo cha okwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol. Saa 1 otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwalo siki gidhing' iro e duol. Gimbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mana e Ramogi TV.
Be in kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi maket. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Kawuono en rapar mar herawa. Ami puoch pak mang'eny ahinya jaherana. Nyakoromogi watimo mos kuom ng'ikruok mobete masin molos gi lwet dhano moko kanyo matin. Kata kamano wadhi nyime koda weche manyien nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jatend Wiper Democratic Movement kendo jadito e riwruok mar Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka owacho ni twak mar jatend piny manyoro e kinde ya od bura mar 13 ne okomulo gik madito mathago piny Kenya. Omedo ni weche mag ochumi mapacho ka kod wach nengo ngima ne owinjo mul e twak mare. The first campaign promise by the Ruto administration was to the lowering of the cost of living. From day one, all costs associated with basic living have gone up. The price of unga and the cost of electricity are beyond the ordinary mwananchi's reach. These are matters we feel should take preeminence in these early days. Just like there was the rush to subsidize fertilizer on the 19th of September 2022, the same urgency should have first and foremost been applied to the rapidly rising cost of living. Only yesterday, as President William Ruto was opening Parliament, Central Bank, on their part, were raising the base lending rate from 7.25 to 8.25 or thereabouts. What does that tell you? The cost of borrowing will now go up. It is a middle class in this country and the hard-working business people who have made this country move towards Vision 2030 objectives of a middle-income country. But now if we kill that spirit by Kenyans not being able to borrow, I think that the consequences will be amazing in a negative sense. Kawadhi nyime ni bad migao mar NMS gikone to duoko tije duto ne sirikal mar kaunti ma Nairobi. Ka oloso bang' miyo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tije 4 mane omi NMS kod piny owacho mar gavana machon ma Nairobi Mike Sonko e higa mar 2020, General Badi osungo lokruok ma NMS osekelo kaunti ma Nairobi kuom thuolo mar higni 2 mokalo. Paro mar miyo riwruok mar gavana teko mathoth mar tayo telo mag gwenge bende odhienyore. Chris Owino oluwo nyasi makamano kendo loso ripot machal gi mae. E twak mare mogi kaka jatend migao mar telo mag gwenge, Eugene Wamalwa osungo kang' ma piny Kenya osegoyo e weche mag dongruok nyaka ne chuog piny owacho mag counties e higa mar 2013.
Kata kamano, Eugene Wamalwa okwayo jo od bura mondo kadh mapiyo paro mar chik mageto miyo riwruok mar governors teko mathoth mar nyayo kendo rito telo mag piny owacho mag counties bang' jatend piny Dr. William Ruto wito oko lemo ma jatend migawo mar telo mag gwenge e kinde chuogo ten migepe mage. We must and we have already done the groundwork of ensuring the legal and the policy framework to strengthen COG, to strengthen and anchor in law the COG Secretariat. Please follow it up so that in the absence of a Minister for Devolution, COG should actually be strengthened so that they are able, particularly the Secretariat, to do their work properly. And we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House so that we can have IDRTC transformed into a full commission so that they are more effective in discharging their work. Wamalwa owacho magi kinde nyasi mar duoko tije manyocha osebedo ka itayo kod bad migawo mar NMS ne piny owacho mar kaunti ma Nairobi e bwo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. E nyasi ma obage laru mar kar jot maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi, jatend NMS General Mohamed Badi oduoko tije duto mag NMS ni Johnson Sakaja bang' thuolo mar NMS rumo. Winjruok mane oketie kogno e kind piny owacho mamalo kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo NMS tije duto motenore kod weche mag thieth, wuoth kod chano chenro mag boma ma Nairobi. General Badi oketo e lela moko kuom chenro mag dongruok matelo mare ne omiyo jodak ma e kaunti ma Nairobi. Moko kuom dongruok ma NMS notimo gin kanyakla kod gero ute thieth maromo 20 e kuonde dak mongohore, kunyo kisima mag pi maler maromo 193 kaachiel gi gero kuonde idho nyamburko mag ting'o jowuoth maromo 6 e boma ma Nairobi. E weche mag bero ohala, NMS oyangore ne gi kongo chichni maromo 6 e gwenge mag Mudhurwa, Toi, Jericho, Wakulima, Embakasi Village, Kayole Spine kod Kariobangi South. NMS bende osungo chenro mare mar kongo kod bero kar yweyo mar Uhuru Park, City Park kaachiel kod Jivanji Gardens e boma ma Nairobi. Badi oduoko erokamano ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom miye thuolo mar tayo kaunti ma Nairobi, ka bende okwayo piny owacho manyien mar kaunti ma Nairobi mondo odhi nyime kod bero ngima jodak ma e kaunti no. E kor ka kore, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja opuo General Badi kod jotich duto mag NMS kuom tich maber kendo singo mar nywando jotich duto mane tiyo e bwo NMS e piny owacho mar kaunti ma Nairobi. I really want to honor the NMS and the staff at NMS. You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. Gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omiyo piny owacho mamalo tije mag thieth, wuoth kaachiel gi chano chenro mag boma ma Nairobi e winjruok mane ochoe koke tarik 25 dwe mar 2 higa mar 2020. Mane otimore bang' doho golo chik mane otame donje apisi mage kaluwore kod buche mag mibadhi mane itudego. Kaluwore gi mano, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochuogo bad migawo mar NMS tarik 18 dwe mar 3 higa mar 2020. Okang' mar duoko tije 4 madito mag NMS e bwo telo mar piny owacho mar kaunti ma Nairobi nenore kaka loch maduong' ne telo mag kor gwenge e kinde ma jotelo ma pacho kae kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo dhi nyime kod siro piny owacho mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bero mar ringre okil Paul Gisheru mane owito ngimane e ode Karen ne otim kawuono e kar kano ringre Mali Buore Nairobi. Kata bed ni chenro no norumo kawuono, duoko ayanga mar gima nokelo tho mare ne ok ogol kod lakteche kata familia mare. Chenro mar bero ne ota kod lakteche kotelnegi kod jabero mar piny owacho Dorothy Njeru. Okil John Haminwa kod Katwa Kigen bende ne oteno familia mar Gisheru.
Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo malingling ewi kaka jotich mag piny owacho ma Siaya nopogore omenda maromo milion 400 e yo ma ok ni kare ka moko kuom jodito mag log tich mar kaunti no ne oyudo chudo nyaka nyading'wen e odiechieng' achiel. Komachielo bende EACC timo nonro ewi kaka jodito mag kaunti no liekore ni nokwalo omenda maromo milion 72 mane onego nyiew godo mwandu mar gero kata mar loso kar jotuo ma ohewore mano mong'ere kaka ICU. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo lere wi kaka jodito mag log tich mar kaunti ma Siaya nopogore omenda maromo milion 400 ndalo 12 mar yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. E thuolo mar kinde loko telo, jodito mag log tich mar kaunti ma Siaya nogolo omenda e aguch omenda mar kaunti no kama bang'e ne gichulore omenda machwechwe. Apisa achiel e migawo mar omenda mar kaunti no nochul nyadibich ka chudo 4 notimo odiechieng' achiel mano tarik 31 mar dwe mar 8. Chudo mar 5 notim tarik 6 dwe mar 9. Chudo manotim tarik 31 notim e yo machalo kama: 225 omenda mar yore wuoth, 93 omenda mar tuition, 200 omenda mar kar dak, 250 omenda mar tuition. Tarik 6 nochule 120 omenda mar lendo. Apisa machielo maduong' e migawo no bende wachore ni nochul nyadidek: 200 omenda mar yore wuoth, 425 omenda mar balang', 125 omenda mar bengi kata bank charges. Kopogore gi mano, achiel kuom jotij lwedo e kaunti no bende nochul 748 kuom tich mawachore ne otimo ne kaunti no. Nonro matut lero ni milion 112 noor ne karan mag kamiti mopogore mag assembly mar kaunti no. Kaka rande adek noyudo chudo nyadibich odiechieng' achiel ng'ato ka ng'ato. Chudogo ne nie kind 650 nyaka 716. Kopogore gi ma, duol mar EACC bende dhi nyime koda nono lal mar omenda maromo milion 72 e kaunti no manen mar gero kar thiedho jotuo mohewore e od thieth mar Rufaa ma Siaya. Liekore ni omenda no nochiwe kinde mane oyaw kar jotuo mohewore mar od thiedhno. Kara kamano onge masinde kata mwandu mane onyiew. Kao kamano od thiedhno noketo mana masinde makonyo jotuo yueyo mane ochiwne gi nono kod od thieth mar Kijabe. Liekore ni jotich mane temo kwedo kuo machalo kamano nodar mokel jomanyien mane ondik tich maonge lendo moramora ayanga. Mago e joma nokonyo e kuo mar omenda no. EACC koro ndiko ne kaunti ma Siaya mondo chiwne obok kod ranyisi duto mag chudo mabiro konyo gi enono mibadhi masani ogo tach e kaunti no. Moko kuom obok ma EACC dwaro ting'o bajet mopuodhi, ranyisi mar chudo mopuodhi, obok mag chudo, checks, riside mag chudo, buge mag omenda, kaachiel kod nonro ewi akaunt mar bengi. Kaluwore koda nonro madhi nyime ewi mibadhi machalo kama, Gavana ma Siaya James Orengo ochungo chudo duto e kaunti no. Iluongo ni piny kata dongruok mag gwenge kaunti obiro ji yako kata kamano en omenda mathoth ka gima lit ni samoro jotuo onge kata kama dang' dhiye kata onge yedhe to jomoko toka omenda tiyo godo gin giwegi. Geno en ni duol mar EACC biro timo nonro makare mar mondo mi oganda jo Siaya oyud omenda margi. Wadhi e kaunti ma Migori. Senator ma Migori Eddie Okech omiyo agents mane okonye kinde yiero manyocha otimore pacho ka mich mag dhok maromo 60 kaka yor mar goro ne giero kamano. Dhogo ibiro poge kind agents 120 ka ji 2 biro riwo dhiang' achiel kendo yuto kaka chak kod nyiroye biro konyogi. Evans Kiai ma japuonj sikund primar mar Kowuor en achiel kuom jogo mane otiyo ne senator e sikund primar ma Nyamache polling station mayudore sub county ma Suna East kendo wacho ni senator Okech e jatelo kende ma ong'eyo ma osemiyo agents mage mich tok yiero. Kiai ne omedo ni ng'eny josiasa wigi wilga gi agents maggi ka yiero rumo. Dhok ma senator miyowa en mich momiwa bang' tiyo tich maber kasto gi chuny ma en go sama notimo campaign nowacho ni odwa jiwo community, odwa timonwa empowerment mondo samotiyo to wambe wabedo jopith piny ka koro wabedo ni at least wan gi mwandu moro. Kwasepidho ogada wabiro bedo kwa miyo dhen ogada, to kwasemiyo ogada obiro golo chak, to chak mobiro golo ang'e ni dhen wabiro shares, wabiro miya chak, ka chak ng'eny to moko wanyalo uso, okonyowa
Dhiang' ne ofwenyo ni en yo maber ma ng'ato nyalo benefit go directly. Tiende ni onyalo pidho dhiang' to dhiang' nyuol to yudo chak. Matiende ng'ani yuto ne nyalo medore ode. Piny owacho kawuono goyo chapa nyinge jogo mabiro tayo chenro mag lokruok midwa tim e sekta mar somo. Kamiti no moyang ni Working Party on Education biro ta kod Professor Raphael Munavu kaka jakom mare. Moko kuom jokanyo manie komiti ni oting'o Daniel Otieno Randa, Laktar Edward Katue Nzinga, Jane Kimiti, Jacinta Ngure kachiel kod Reverend Chepngeno Rono e kin mamoko. Jogoro e kamiti ni gin Laktar Elias Adi, Patita Tingoi, David Njegere, Ngire Jackson To, Ruben Muguku, Richard Miao kod Eunice Gashoka. E weche mag somo idwaro mondo ginon chenro mar somo mar CBC, gichiw paro ewi lokruoge madwarore ne yor somo no. Ginon chike matayo somo kod lokruoge mowinjore e chike go. Bende dwaro gin kaka omenda, gingi kaka omenda nyalo yudore mar siro sekta mar somo. Yore mag neno ni jopuonjre duto yudo somo e kin mamoko. Ne kuonde somo mamalo gin gi tich mar yango kaka ginyalo yudo omenda matayo gi, yango chike manyalo kelo kanyakla HELB kod sir mag omenda mamoko ne jopuonjre e kin mamoko. Kamiti ni biro tiyo e bwo migawo mar somo. Kawadhi nyime en ni agucho omenda manyien mar konyo johala matindo midendo ni Hustler Fund oyangi ni biro konyo jiwo thoth jo Kenya e chenro gi mopogore opogore. Jatatije mar Youth Enterprise Development Fund Benson Muthendi owacho ni Hustler Fund ka omedore kod mamoko dhi bedo siro jo Kenya madwaro omenda go. Nyawadgi mar Uwezo Fund Peter Langapiani owacho ni ojiwo wachni ko owacho ni omenda go biro bero ngima jo Kenya ahinya mine, rowere kod joma nigi ng'ol. But at the group level. And youth in this set, that's the maximum interest charge. Very important, we really understand. So based on that, the people that are targeted by the Hustler Fund, some of them are actually our clients. And we look to probably getting some of that budgetary allocation so that we can be able to disburse these funds to those clients. We are still open to working with the already existing platforms so that we can see how we are able to support the youth. Kwa hivyo zile pesa zinafaa zisunguke huko mashinani. Ndio sasa waweze wapate biashara yao na waweze kujimudu. Gavana Mameru Kawera Mwangaza oyango joten migepe ne kawuono kabendo yiero jaode kaka youth service karajatelo no mar rowere kod betre mag jo ohala. Kawera kata kamano yango ni jaode biro bedo katimo tijege ka ok bichule pesa mora mora. Kamano bende county kara jagoro ma county mane ni etend gavana machon Rufus Miriti bende odong e migawo mar ji 10 mane Orlando. Irito mondo MCS opwodh jomo gwelo ka gisewuok e tiegruok e boma Mombasa. Tumkaribisha gavana wetu. Asante sana. And the great plan that she has for this county of Meru. Thank you, Father. Thank you, Father, for everyone that is here in this meeting. Huyu mzito kwa majina Morega Vaishu ni first gentleman of Meru County na currently anashikilia Meru Cultural Ambassador by the Ministry of Tourism. Ameshikilia hapo. Na yeye unapomwona pale ni apostle Weche Family Fellowship, kitengo kubwa sana. He is the founder of Weche Television, kitengo mzito sana. Na siku ya leo tunampatia kazi ambayo haina malipo na haina marupurupu. Atakuwa akifanya free kama kujitolea. I have not been appointed as a cabinet member. Unaelewa? But sasa I will be participating wakati wa policy making. And as you understand, the policy making doesn't begin at the cabinet level. It begins pale mashinani kwa wananchi, tunapokutana na wananchi
tunaongea nao, wanatoa maoni yao. Jo Kenya maromo milioni achiel manyinginie list mar jogowi mar CRB owacho mondo gol nyinggi kochakore odiochieng' makiny. Kata kamano golo nying jogi e CRB nigi okenge mang'eny ka bende ok nyis ni ok gidhi chulo gowi mane gikawo. Chieng' Emmanuel miyowa mathoth. Tich adek jumani, jogo mane osenywand nyinggi kod duol mochung'ne rango chenro mag kawo kendo chulo hola CRB ne oyudo fungruok bang' jatend piny Kenya William Ruto ne yango ni jo Kenya maromo milioni 4 ne idhi golo nyingegi oko e listino mosemono thothgi yudo hola e pachoka. E yengo makamano, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni kochopo tarik 11 dweni to jogo duto ma nyinggi nitiere listi mar CRB ne idhi gol kendo miyo gi thuolo mar yudo hola kendo chwalo chenrogi mopogore opogore. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Lendo makama ne okelo geno e kind oganda jo Kenya ka thothgi nigi geno ni biro miyo gi thuolo mar yudo hola kendo ting'o ngimagi malo. Hii mambo ya CRB tunaona ya kwamba itatusaidia sana kwa sababu unajua ukiwa kwa CRB hauwezi access loan, na kama hakuna loan inamaanisha hakuna pesa itakuwa ina circulate. Sasa mimi nashukuru sana rais kutoa hiyo CRB na tunajua ya kwamba pesa ita circulate na kazi itakuwa na pesa itakuwa. Tunaomba afanye hivyo, manake mambo ya CRB imetufanya sisi wenyewe hatuwezi kujimudu sisi kivyetu. Tunaomba ya kwamba akifanya hayo tutashukuru na azidi kuyafanya. Chenro mar CRB ne oyange pachoka higa ma 2010 kane en mar ndiko jogo manigi gowi ma otamo gi chulo, kata kamano ne oyawe kendo ndiko jogo duto moseyudo hola kanyaka gie sani. Ji maromo milion 19 osedonjo system no ka milion 6 ma en kwan 22 kende emoserem chudo ka kwan 78 osebedo ka chulo holagi. Sam Omukoko en director mar Metropol kendo jalony e weche mag hola to kod ohala. When it was introduced in this country, the mechanism was listing people who have defaulted only, but that changed to have everybody who has any credit come to the CRB system. So today we have about 19 million Kenyans who are in the system. Those 19 millions are people who have accessed credit. And out of those 19, about 6 million are in default. Kata kamano, bendo yango ni golo ng'ato CRB okonyiso ni owene ng'ato gope ka jogo mibiro golo kendo nigi gowi ewi bengi kata kuonde managi kawe hola biro chuno mondo ket chenro mar chulo kendo tieko hola go. So kutolewa kwa CRB si kusema umelipa deni. Lazima kuwe na njia, benki zitataka kujua hao watu pesa yetu tutazipata namna gani. Wenye waliwapatia hiyo maloni nao watapata pesa yao namna gani. Kaluwore kod Omukoko, chenro mar choko historia mar ka ng'ato kawo kendo chulo hola en makare kendo konego tieki kaluwore ni en mano mabiro konyo oganda yudo hola e kinde mabiro kendo ting'o gi malo. Hao watu ukiwatoa ukisema kwamba profile yao isiwe kwa bureau, sasa umeharibu maisha yao, watakuwa wanapata credit namna gani? Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Nyaka Ramogi tok report mar Ochieng' Emmanuel no wadhi yo matin kik dhi mabor waduogi weche mathoth. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Usiweke winning streak yako on break hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki.
Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa ajabi. Wa ajabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo te kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kiro nyako Ramogi, obila moro wito ngimane kogwen ma kawuono kama moko ariyo to yudo hinyruok tok rakruok mager mabende ne omuoch e kind obilago kod janjore moro e kar ohala ma Papo Nditi e sub county Manyakach. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kod okwach kich ne riko luonda chachijno mitudo kod yore kuo kod weche njore mopogore opogore. Kane oyango wachno, Osipidi Manyakach Richard Chacha olero ni rakruok ma kama no muoch toko bilago chopo mar ndhiyo janjore no e ode kar dak ma Papo Nditi ka ichich kode ni osebedo ka ocholo timbe njore e lura ma Homa Bay, Kisumu to kod Migori. Today very early in the morning at around 03:00 a.m. our officers were pursuing an armed robber whom they tracked. They traced and found him having rented one of the room in the flat you are seeing here behind you. He had committed a series of robberies. He had committed robberies Homa Bay, Migori, Kisumu County as a whole. It's a dangerous robber we were pursuing. Achijino mane omanore gi magina e kido mar AK-47 ne omonjo bilago kendo inyo jatend okwach kich ma alwora no e bade korachwich ka obila machielo noyudo hinyruok e bamne korachwich bende kuom hawi marach achiel kuomgi to ne owito ngimane. Upon approaching the rented room, the robber engaged officers in shootout. There was serious shootout between the robber and the officers. During the shootout, three of our officers got some injuries. They are undergoing. Jopiny mane muoch magina ochiewe nindo kogwen to lero ni jalno ne oyoyo ng'wech moringo olal miru kapok ne gimonje gi mirima. Nilikuwa kwa nyumba kwetu penye ninalala nikasikia gunshot usiku. So when I was awake nikatoka nje nikasikia watu wanapiga mayowe. Kumbe the gunshot was Papo Nditi at this apartment, but the culprit moja alitoroka mpaka kapita njia nyingine akatokea karibu na kwetu. So it's like watu wa mtaa walikuwa wanamvamia. Kumbe alikuwa na bunduki short moja black. It is very unfortunate because members or tenants of this residential residence have been submitted to a lot of psychological torture. There are a lot of children crying, some were wailing, and we didn't know what was happening. Bende gimedo ni gisebedo gi kwe kuom ndalo buora kapok jodak magikia biro gedo e alworago. Koro kwayo magin go ne piny owacho en mondo konygi timo nonro mar ng'eyo ler jodakgo kapok oyienegi lawo dak kodgi. Gweng'wa ka nyocho wan gi kwe ndalo mang'eny kabisa, to nyaka nyocho wayude kake koro jodak obiro mang'eny kake koro gita mar kwe medo bedo marach e gweng'wa ka. Wan gi luoro, nyithindwa ma dhi sikul luor, jodongwa mando kano luor, nikech pok waneno gima timore ka nyaka nene nyocho wadak gi kwe. Wadwaro ni mondo ket chike ni joma donje plode onego bed ni wabedo kodgi e rekod, wang'eyo ni ng'ama nade ni ng'ani oa kanye, tiluonge ni ng'a, to gi kitambulisho mare onego bed ni wang'eyo kendo wang'e nonro mar ng'ato.
Gimedo ni piny owacho mondo koro tem omed kwano obila manyalo konyo rido weche arita kwe makono e seche magotieno. Wakwayo sirikal mondo konywa mondo gibet gitemo patrol gotieno, ging'iyo joma richo manyalo wuotho maketho mamono ji nindo, nikech kuo timore pile ka pile to chando wani to jogi giya kama nade. Obila mane joyudo hinyruok go ne osering godo manyo thieth, kama ne owito ngimane to ne otere kar kano ringre jomotho master. Obila mag okwach kich nyaka sani osechako apedha mager mar manyo janjoreno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Kawuok Kisumu wachomo kaunti no ma Mombasa, kama kaunti no owalo kar keto thenge jotuo Ebola. Migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo ikruok mar gayo sieko mar tuo Ebola bang' yangore ni tuo no osemuoch e piny libamba ma Uganda. Maen bang' piny owacho yango ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma tuo no kidek chope mapiyo kaluwore gi chenro mag ohala madhi nyime e kind piny Uganda kod dho wath ma Mombasa. Jafwambo marwa mawuok Mombasa, Georgia Oko, miyowa ler. Tend County ma Mombasa koro owalo kar thieth mar Railways Dispensary mantiere Shimanzi e od bura ma Mvita kaka kar keto thenge jogo ma inyalo chich godo ni ogamo tuo mar Ebola. Ma en bang' piny owacho yango ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma tuono kidek chope mapiyo kaluwore gi ohala madhi nyime wath ma Mombasa malombo oganda mathoth mawuok e piny Uganda kuma tuono osenyiedhore. Nyocha wayudo tudruok koa kuom migao mar health koa Nairobi kanyiso wan e Mombasa en achiel kuom counties mokete alert. To mano tim kamano nikech wan gi truck drivers mabiro ka ma pile truck drivers 500 ka mzigo Mombasa ka, to wan gi port ma dhano donjogo, wan gi airport, to wan nyaka gi buses gi mtokni matindo tindo ma Uganda ka galo kabiro Mombasa. Migao mar thieth Mombasa koni gisechako chenro mopogre mag neno ne girakore gi tuono kadipone giyudo jogo mani kod ranyisi mare. Koro nyoro nywa develop that contingency plan ma wuoye which communication. Kapo nono ni ng'ato wacho nikech seche moko be ji hango ga e community ni ng'ato ni kae man gi Ebola. Ere kaka wa respond to ere kaka wa communicate to the community kata society kata jomodak Mombasa. Mar ariyo wa develop waloso karatese mapuonjo ji signs and symptoms kata ranyisi mag Ebola gi kaka ng'ato nego beni ritore mondo kik oyud tuo mar Ebola. Mar adek osuptal makoro wachung'ie ni Railways Dispensary en hospital manyawa keto ma kapo nono wayudo ni tikes mora mora kata ng'ata mwachich ni nyalo bedo gi tuo mar Ebola to wakelo ka, to sama koro wakelo ng'ato ka to chenro madhi ga mbele hospital ka koro chungo nikech koro en isolation facility. Arita ikoni oketi magere kio duto madonjo Mombasa ka achiel kod alap mar ndeke mamoi. Screening itimo sana gi Port Health. One kaka migao mar thieth mar Mombasa marwa en response. Port Health timo screening to gi collaborate kodwa. Ka giyudo ka nitie ranyisi mora mora mar ng'at madonjo to ginyisowa to wa respond. Wakawo ng'ano to wa isolate timi thieth timo investigation mowinjore. Chenro makama bende koro nywandi e riwruoge makedo na ratich oganda to chutho ni mar gitawo chenro mopogore opogore e kor gwenge. Kasani anyalo wacho ni nitiere ikruok makare nikech kata ka enigo wabiro ng'iyo osiptal ni ka en kama ber to wanwang'o ni en kama ber, wanwang'o ni gin gi ikruok, wanwang'o ni keto gik moko kamoro achiel manyisore ni kapo nono ni tuo machal kamano nyalo donjo kar ka enigo to nitiere kaka inyalo konye mapiyo. To wan kaka jomotelo ne riwruok mag ratiro mag ji gima wanyalo medo konyogo sana kwa riwre kod un jofwamb weche en lando wach, nyiso ji kaka nyalo ritore maber, kaka nyalo ng'eyo kaka sama tuo donjo kata kaka ginyalo ritore mondo kik ginwang' tuono. Migao mar thieth kata kamano kwayo jopiny duto mondo mi jobed akicha kendo gichiw ripot mora mora kadiponi girodhno gi ng'ata mani kod dalili kata ranyisi mar tuono. King'iyo ranyisi to dochalo gi mag homa kata mag COVID, nitie chwakruok mag del, tiyudo ka ng'ato samoro ka fuolo kata remo wuok, tiyudo ka ng'ato dende chwakore, gik machalo kamago wich bar, del majony. Nitie ranyisi go wadhi golo kawuono. To king'iyo gi pogruok matin en mana ni samoro ng'ato nyalo fuolo remo kata remo nyalo wuokne. Mano ema koro pogo gi ranyisi mag homa gi tuo mar Ebola. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom ikruok ma Tend County ma Mombasa timo mar neno ne gigayo
tuo mar Ebola moseyangore ni osechope e pinje mag libamba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Oganda Jesalam ma odak e boma ma Kendu Bay ywak ni pod gin chien e yore mag dongruok nikech ok dewgi e chenro mag dongruok kod thuolo mag tije ma ichiwo e kaunti nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pachoka higa mar 2013. Jafwambo e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ni kod mathoth e wi ywak mag oganda go. Oganda jo Islam modak Kendu Bay Old Town kuom higni moingo 100 koro golo ng'ur margi e pek ma gisebedo ka gikale kendo gimedo mana thirno ka giwacho ni owegi oko e chenro mag dongruok ma itimo e kaunti ma Homa Bay nyaka ne loch mar kor gwenge chakre. Giywak ni gikale ngima matek tweta to chandruok margi pok ne owinji. We normally participate in everything that government rolls out, but when there is outcome, we are being sidelined, and we feel like we are not part of the government or whatever it's happening at the county level. We have all the qualification that takes somebody to be employed, but when we apply or when we seek for opportunities, it's very difficult. Oganda go wacho ni gisebedo ka gipuonjo nyithindgi to bang' tieko tiegruok margi gidiwo kodgi e dhoudi nikech kata ka gioro kwayo margi ka olando thuolo mag tije county to ok dewgi. Majority always say that Muslims are not educated, while we know very well that Muslims are well-educated people. So we are just wondering, why are we neglected? Because other religions are being considered. Even it reach a point of appointments, employments, you find when you reach there, we're being neglected. Jadolo e muskiti ma Kendu Bay, Suleiman Omar, wacho ni kata mana gwelo ma ichiwo e kombe mag siasa bende pok nomigi. Kwa muda mrefu sana, sisi kama Muslim community wa Kendu Bay tumesha kuwa nyuma zaidi. Kutokea yani county ije huku tumeshapata shida nyingi sana. Sisi hatufikiriwi, iwe governor, iwe MCA, iwe MP, sisi hatufikiri sana sisi kama Waislamu. Na sana hatuna mwakilishi iwe kwenye county, iwe kwenye sehemu gani. Gimedo ni josiasa osebedo ka tiyo kodgi e kinde mag yiero e yo ma ok odhi kare ka kwayo margi ne piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo yie winj ywak margi nikech gin bende gin jogo ombulu. Despite voting overwhelmingly to the outgoing government, we never got any appointment. There was no nomination, so we were not considered. So my humble request is to the current incoming governor, that is Her Excellency Gladys Wanga, to put an eye on the Muslim community. We need to be considered. We need to be part and parcel of the current government of Homa Bay County. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kweth mar jotich e kambi mar All Media Services kotelnegi kod Ramogi TV gi Ramogi Radio ne otimo limbe e skul primar ma Gorosare e Yoyugis, Homa Bay County, kama ne gichiwo mich mar kombe ne nyithi sikul. Ma ne otim kod sir mowuok kuom riwruok mar Greening Friends ma en mar osiepe ma osewuok oko mar ber alwora. Jatend Ramogi TV Joseph Bonyo mane otelo ne limbe no owacho ni gimor kod riwruok gi oganda ahinya to bero alwora ka owacho ni gisebedo ka gilimo skunde ma opogore kendo gipidho yiende. Ten skul primar ma Gorosare bende ne onyiso mor margi kod limbe no ka bende gimedo kwayo Ramogi TV ni osik mana ka chung kodgi machiegni. Chieng' makawuono olemo gi jo Ramogi TV, Ramogi Radio to gi The Fraternity mwaluongo ni Greening Friends. Gidonate nwa desk 46. Wadwoko ne Nyasaye erokamano ahinya kendo amedo kwayo the group mondo med konyowa sikundwa ni duong'. Wan gi jopuonj mang'eny, nyithindo mang'eny, desk pod walak, chairs ma jopuonj bede walak, motivation ma jopuonj walak,
motivation mar nyithindo to gi classes gimoro amora ma friends wagi nyalo timonwa warwako samoro amora. Nitie ji mwabro kawo ka mwabro konyo chulo negi school fees, nitie ji mwabro timo negi shopping, nitie ji mwabro nyiewo negi wuoche kapok odhi e form 1. Koro nyaka uti matek. Wawinjore? Yes. Nikech wan ka wachiko to watimo ang'o? Mano en chenro maber ahinya kendo jiwo jopuonjre ma pod apiny mondo mi gichopi e okang' manyime. Ka wadhi nyime ni bisobe gwenge mag Nyanza ochako chenro mar lando kwe kod jiwo riwruok mag oganda e gwenge mag Nyanza tok yiero maduong' ma higa ni ka gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo tine oganda jo Kenya duto maonge akwede. Jo Juma ne ochopo alamno. Romo ni mar alam mane obagwego mag Rongo mane ochope kod jotend kanisni ma opogore opogore gwego mag Nyanza thoro mare maduong' ne en manoero mar lando kwe kaachiel kod achiel mar oganda e gwego mag Nyanza. Emomiyo gima duong' ahinya ne walamo mondo Nyasaye oriwa gi jotelo gi josiasa kaachiel gi jotich Nyasaye opogore opogore to walam ne piny mondo Nyasaye okel kwe e piny mae kenjewa mwadakie mwadwarie kwe ma ok odok koko moro. Peace goes with justice. Peace goes with love. Actually, peace goes with a lot of things. It also goes with development. Jotend kanisni giwacho ni riwruok mar oganda e gwego mag Nyanza kaachiel kod Kenya duto e tok yiero maduong' ni ema koro duong' ka bende ikwa jatend piny Kenya William Ruto ni koro be jatelono mar oganda duto. Yore ong'e noting'o Kenya e lwete. Samo pogo ji lemo kata chiwo ministers kata leaders mathoth mag sirkalgo. Kik koro ong'e no oganda ni ne ogochone oganda ni ne ogochona. Telo mar Kenya masani ni otine ji gi chuny achiel koriwo jo Kenya te nikech jowa kamoro amora ma joma ntano ogochone ga joma kogochone gin taxpayers man Kenya gi joma golo osuru ne Kenya ka. Omiyo sama koro tiyo oti koriwo chuny jo piny te maonge lokruok moro ne oganda ni ok nogo na kura kata oganda nogochona kura. Giwacho ni jatelo moro amora ma oseyier e piny Kenya koro nyaka tin oganda duto maonge kweda moro amora. We saw the other time many bishops were called in State House and they aired some of serious issues concerning the gospel. This part of our nation, we also have issues that we want the government to tackle. And we're waiting to see the president call all the churches. We are also waiting to see the embracement that we have seen in other counties. Kendo joma nyicho pingi beri her molo joma kata nyicho heri. Jotend kanisni gi bende wacho ni sechego ma jatend piny Kenya koro keto lokruok e migepe ma opogore opogore jogo mane otiyo makare e kind jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro nego mi thuolo mar dhi nyime kod tich. To man gi chuny mar riwo ji, teno ji, ok ni kidonjo to kata joma nyotiyo maber e sirkal ni golo kane ni an nitie jomoko manyo ministers mabeyo ma ok ber gamula. Bende komachiel chen kanisni gi ne owacho ni koro gisiro lokruok e duol mochune yiero e pacho kae. Inene yo machalo kamano ber lakini wawe ne jo makedo ne piny mondo tim manero. To wan kaka Nyasaye onge ng'ama nyalo loko piny malo Yesu Nyasaye. Constitution se loke chike se loke Kenya kama opogore opogore. To pok okelo nwa kwe ma adequate. Jotend kanisni gi wacho ni ging'iyo ni oganda mathoth noyudo hinyruok e chunygi kaluwore kod yiero maduong' mane otim higani. Kata kamano kwayo margi en ni oganda koro bed kod riwruok kaachiel kod kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dwe mar 9 osebedo dwe mar dhialo tuo mar remo kata sickle cell anemia ma osebedo ka idhialo gi jokanyo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kaka wuono kaunti no medo jip mar gine konyo siro jotuo mag sickle cell. Nyasi matieko dhialo dwe ni otim e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. And I was talking to one friend in Nairobi that we have started in Kisumu to prove negative round 3 the month about everything that we are doing. Wasechako chenro mang'iyo ni wapimo jogo madwa kendore kata kaore mondo mi kik gibed ni gikaore jogo manyalo dhi nyuolo nyithindo mani kod sickle cell. Wan kod chenro mar keto jogo manigi sickle cell e marwa NHIF ka bende wang'iyo ni to
jogi oyudo yath kod thieth mowinjore ei Kisumu County. Research mosetim nonyisowa ni nyithindo monyuol gi sickle cell kopim gi chon kapok gino tegno dendgi to chak gi yedhe gi chon to waneno ni gidak maber, gidak maonge crisis mang'eny to kendo ginyalo dak aming'a. Achal mana gi jogo kuomu mangima matimo achiel ariyo adek nikech kata sani ka wuothe kindgi to koka wacho ni ng'ato natuo to ng'ama biro ng'e natuo onge. To a maintain clinic mara, clinic sickles maintain uru clinic. Parents man gi nyithindo man gi sickle cell asayo teru nyithindo gi e clinics kwanza kidhi e clinic mar private nini publics gi eki. Clinic yot. Ok en gimoro ni ng'ato ochira gimoro notimne dala uwe momiyo koro luwi to ok ni kendo ni onyalo bedo gimoro mani anyuola ni notimo mok omiyo yude. Sickle cell ok wuog kuom baba kende to ok wuog kuom mama kende. En baba gi mama koriwore. To ka gin gi jin mar sickle cell gite eka koro nyathi nyalo yude. Jodak e gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo miyo kaw okang' mar rakore gi wach yedhe mamero ji magikoni sani rocho ngima rowere mapod tindo. E romo mane obagi Mombasa gi riwruog NACADA mar chiwo puonje wi wach kedo gi yedhe mamero ji, jodak ywak ni en midhiero ni nyaka nyithindo manyiri bende onore e tiyo gi yedhe go. Mikai Farida Rashid ma en director mar riwruok makedo kod wach yedhe mamero ji mar NACADA kaachiel kod George Karisa ma en manager mar NACADA Mombasa wacho ni yango ni wach tiyo gi yedhe mamero ji loko pacho jende mathoth kadho wadh nam chumbi. Changamoto ni ya watoto. Sikwambii hapo mtaani kwetu, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Watoto vandazimu. Miaka 9, miaka 10, 11 wasichana. Hivi sasa hivi nawaambia kuna wasichana group wasichana hawaendi shule, wameshikamana na mongoka na wana sehemu wamekodisha nyumba sijui wanalipa vipi. Wanaishi peke yao. Wazazi wanalia, hatujui tufanye nini. Kuolewa pia imekuwa ni shida. Wakiolewa na hawa watu ambao wanakula drugs, wanatumia drugs, inakuwa ni shida, fujo ndani ya nyumba, hakuna raha. Saa yote muda mfupi msichana asharudi nyumbani. Kwa sababu ya nini? Mpambana na mwanamume ambaye anakula hizo vitu. Na wengi wao wasichana hawapati waume wengi ambao ni waume wa kuoa wao wako katika hizo drugs. Hawa watoto na hizi bar ambazo zimepewa license katika mitaa zifungwe kabisa. Hata ukienda hospitali kama Portris mental hospital utapata kwamba 70% ambao wako na matatizo ya kiakili ambao wamepelekwa pale kupata huduma zile za hospitali, wengi wao unapata kwamba walikuwa wakitumia miraa na muguka. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Kapok pinyoru, kapok oyao chiro, jopur ochako odiochienge.
Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Buya kod kute maketho cham gin moko kuom achiedh nade mamiyo bando ok nyag makare. Duoko makare en Auxo, Belt kod Uxol Macromix. Som andiko e kor yath mondo ing'e mathoth. Imbalas, imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Machiegni mesawa mar weche tuke. Komiti mar ng'ado aora kata transition committee mosebedo katayo tuke mag adhula e pacho ka olero ni gisetieko loso katiba mar FKF mibiro tigodo mar tayo weche mag adhula. Kane giwuoyo gi jofwambo, komiti no bende owacho ni kata odoko ni weche mag siasa osekwako tuke adhula, gin kod geno ni katiba no biro keto weche adhula e lai makare. Orak mar komiti no chopo e giko dwe manyien. We can authoritatively report that we achieved this to a large extent, but validating the constitution of the same still remained a challenge. We had organized to have a General Assembly on June 11th and 22nd.